Erokamano nyikwa Ramogi Ajuang, omolo sa achiel ma midhiambo kama rwaki e winjo weche manyien Adimba. Nyinga en Ajuang Junior. Ji ariyo moko pod okwamo e aora mar Ruiru kuom seche sani madirom 15 bang' lori mane giidho bayo yo kendo tuomo ohinga manie geng apaya noendi ma Thika Road. Obila mag okwach kich ondhiyo achich manyocha picha mar CCTV kata wang' dede omako kamayo jalimbe moro mwandune e apaya noendi Mangong'. Machielo bende en ni obila omako miyo moro ma jahigni 56 kaachiel kod wuode bang' nego wuon gi kendo wito ringre e aora e kaunti onogo ma Bomet. Nyikwa Ramogi Ajuang en ni duol makedone kod mibadhi EACC omako jalup komishona ma Roysambu Mercy Kivoi kuom kawo asoya maromo omenda gana 50 ir jadak moro Mathare mondo oduokne mwandu mane sirikal oketho. Mago gi mamoko nyikwa Ramogi Ajuang, rwaki ni machiegni. En ni ji ariyo moko pod okwamo e aora mar Ruiru kuom seche 15 nyaka sani bang' lori mane giidho bayo yo kendo tuomo ohinga manie geng apaya ma Thika Road. Kane oyango weche gi eki kamanda mar obila e sub county noendi mar Roysambu wacho ni oganda go eki pod dhi nyime koda ka jogo eki mamanyogi pod nige chenro nogo mar manyo ringre go eki ma koro to sani endi ichich ni di ipoka pi mamol oterogi kata bende gidhi gi pi noendi mamol mar aora Ruiru. Okwa jodak go eki manie alwora noendi mondo ne ni odak akicha gi aora noendi masani koro masira makoch makamano endi otimore kendo bende menyo mar ringre ji ariyo go eki pod dhi nyime. En ni obila mag okwach kich ondhiyo achich manyocha picha mar CCTV kata wang' dede omako kamayo jalimbe moro mwandune apaya noendi Mangong'. Achijno igeno ni biro dhi chwale e nyim doho mondo oduok penjo kuom bende mibadhi kata chilo momiene ka onenore wang' bende dede odiochieng'no mosekalo ka wachore ni obila go eki ne ogoye gono e kar dak mongore ma Mathare kama bende no chwale kanyo endi e od ang'ech kigeno ni biro dhi chwale e nyim doho mondo ong'adne ketho kuom mano endi ma bende otimo komayo godo jalimbe moro ma bende nyocha otimo limbe pacho kaendi. Kapod wan mago eki matuche kor gwenge en ni obila omako miyo moro manigi higni 56 kaachiel kod wuode bang' nego wuongi kendo wito ringre e aora e kaunti ma Bomet. Maendi en lipot manochwale kobila kod jodak gogo eki ma Bomet ka giwacho ni ne giduogo gifwenyo wach ni achien bang' bende muya mafut wuok e aora onogo kendo jodak ma alwora noendi wacho ni jogo eki ok osebedo kodak gi kwe kuom kinde malach. Igeno ni biro dhi chwalo achijegi eki e nyim doho mondo giduok penjo kuom ketho makamano. Ka waringo wadhi e kor gwenge en ni bende jotije machon mar kambi sukari ma Mumias koro kwayo mondo ochulgi osara margi mosedeko kuom sani higni 4 kendo koro giywak ni ngima osebedo matek tweta ka moko kuomgi ok nyal keto chiemo e mesa. Bende kane giloso gi e J Media gimedo kwayo sirikal ma sani endi mondo ne ni weche go eki mag bende chiemo kata mago eki mag omenda magi mane odeko ma ok ochulo timnegi mapiyo. Wira bende ngima ok osebedo mayot kodgi nyaka bende sirikal manie loch ne donji e loch kendo ok osebedo kochopo singo manotimnegi e kinde go eki mag kisera mag ombulu. Bende nyikwa Ramogi Ajuang, moko kuom jo od bura mag Azimio la Umoja
owuok oko mar od bura e kinde ma somo mar bajet dhiyo nyime. Oganda go eki kotelnegi kod Opiyo Wandayi owacho ni koro to giwuok oko mar od bura ka isomo bajet nikech gimor gi kaka chenro mar goyo ombulu ne ota e odiechieng'no endi manyoro. Bende kane giloso kod J-Media giwacho ni sirikal mane loch sani endi ok osebedo koketo maino magi e wechego eki mag bende ng'iyo ngima ja Kenya ma bende sani koro to kale ngimano endi matek tweta. Wira bende wechego eki mag ngima oseidho malo. Nyik Ramogi Ajuang mane makelo giko winjo weche manyien kamagi thuond weche ma wamiyo pek. Moko kuom jo od bura mag Azimio la Umoja owuok oko mar od bura e kinde ma somo mar bajet dhiyo nyime. Jotije machon mar kambi sukar mano endi ma Mumias kwayo mondo chulgi osara margi mosedeko kuom higni sani 4 ka koro giywak ni ngima osebedo matek tweta kendo moko kuomgi ok nyal keto chiemo e mesa. Obila omako miyo moro ma jahigni 56 kaachiel kod wuode bang' bende nego wuon mare kendo wito ringre aora moro e kauntino endi ma Bomet. Nyik Ramogi Ajuang mane makelo e giko winjo weche manyien ma sa achiel kanisomoni kod an Ajuang Junior. Watudre kanyo endi komolo sa 3 mar otieno kama bende abiro duogo gi wechego eki gi kukugi. Med kete mana kaendi.